Jawir sama kawo kom thum aya bet go piny abuk matwak to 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 tawado dak wuon awado rabuon ngwache sami wero ngonga chutu chieng' owado waragut jotaloch e ji koro luoro dwanya awado sam chief yawuoyi bende miya pesa awado maskin sami wero ngonga chutu chieng' owado waragut jotaloch ngonga gi maneni udi otamo wang'a baba ngonga gi manene odi ya baba ngonga gi maneni udi otamo wang'a ngonga jagi men ngonga nyagi inuke ugu wamband wamband majagi gemi gi ukendore nade kosenge ukendore wat ae ngonga wacho nano dwa nyagim eng'eny anyiko en ugim nyambas en ugim apuoyo en ugim mago ne wakendorego ok ne wakendore wato wadwara gut jotaloy apako ng'ato kaka ogwanjo nyang' wuod gawete ogwanjo jadhako achiel mago dhako koseyieng' kigo kapok ichiemo tinindo kech wuod gapondi ondiek wuod gopondo budho yeber abudho kod Otis Kasara ondiek wuod gawiti chi jakuo tang' kod kamigoye uyo ero rango korido iwinjo ka min mihia golo nyathine na nyango e buogi rangie kamigoga uyono anyango baba unendo wuok ka indigo ka wang' ochung' chungo nono seche moko yudho gir ng'ato ka nyathi duogo to wacho ne min gi ni mama awachni e mama baba ema iriembo mama baba ringo mama baba oyombo makosa kabisa. Budho yie ber ondiek omino pondo apako osiepe mabeyo mano Tony osiepna ondiek ng'ama chunye ber matima ni airport jadhako achiel go dhako koseyieng' kigo kapok ichiemo tinindo kech dwanya masatwa kae makata obed dhako matin odwanya ka chuoro tho dwanya masatwa kae makata obed dhako matin odwanya ka chuoro tho nyako nyuou mana kong'o eko nwang' dichuo kanyo ne warango ang'oa aeto wawache are achiel to wato ela kudugura nyanyo mama nyagur nailon nyagur kuna no dwanya dwanya udari ka nyagur kuna baba wodosodo nyagur kuna no dwanya an gi wendo kelna kong'o chupa achiel e kong'o nena kela dira bawelo ba jaulolo kong'o nena kela dira dwanya wodosodo kong'o nena kela dira darika kong'o nena kela dira bawelo bare kawelo bare to dwanya anie wendo wodosodo kawelo bare Odwanya anie wendo odwanya udarika kawelo bare Odwanya anie wendo baba ududungu kawelo bare Odwanya anie wendo odwanya kosodo kawelo bare Odwanya anie wendo baba ododero kawelo bare Odwanya anie wendo jagita makuturu kawelo bare Odwanya anie wendo ododero sekule kawelo bare Odwanya anie wendo jagita makowino kawelo bare Odwanya anie wendo miano go nyagure sutwed magatolo mang'eny to magetolo matin ae ng'omera jathum ochuo ninde ot kating' wang'a saburu motieno magenga ema liel nena penjo gora shemeji kendi timori nade uguru to iwiro dwanya kong'o karaber kong'o mianwa dwanya makarika kong'o karaber Kong'o mianwang'o dichuo baba wodosodo kong'o karaber Kong'o mianwang'o dichuo dwanya udarika kong'o karaber Kong'o mianwang'o dichuo Yautwa ma umadho kong chang'a umadh ka utang' Yautwa ma umadho kong chang'a umadh ka utang' nyithiwa kong'o ni rach Neno ni alago yura kane pod atin, alago nyajo. Bas nyakwara Mgajwang' mana kaka iwinjo nende iwinjo kaka puch omuoch. Puch omuoch malich mokalo kendo dhano miel mapok ne wuoyo. Mano mana ei Alego Siaya kaendi nyakwara Mgajwang' mana kaka ne wasenyisi ni ma Kakan East Alego kama iwinje ngolo machalo kamano endo. Wan kaendi koro gi jangolo owuon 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 ma wadwa ni wago godo mbaka e odhiambo masani niendi. Kapok amiye thuolo mar mondo mi omiwa matut kaluwore kod mbaka ma wach madhi bedo noendo nyakwar Mojong kaka pile ma en chenro mar wan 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 ma bende kaka pile ikelonu kod an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owadgi Chieng' odhiambo ma kawuono niendi wan ka gi jangolo. Jangolo inyalo miyo jopiny nyingi? Yes, an nyinga iluonga ni Owila Odwanya, mano e nyinga mar thum. To nyinga mani e ID iluonga ni Charles Owino Oduor. Koro nying mar Odwanya ni obiro kalure kod traditional mar thum wuonwa nochake nochaka owadgi niluongo ni Owila Odwanya. Owila Odwanya. Odwanya Kagare. Owadgo Owinda Kagare budi wuod budi nyarong'ang'o Owinda diel bor korie. Koro an iluonga To thin to korie to bor. obor. Koro an iluonga ni Owila Odwanya, an to aja Ugenya Ukwala. In Ugenya Ukwala. Aja Masat. Atugo gir Luoni. An ye janyatiti. In janyatiti. Ok adwa napakra mang'eny lakini sani aparo ni an ye janyatiti maber e Nyanza. E Nyanza mogik do. Yes. Waneni ka kata king'iyo mbui. Yeah. Ineni e mbui saidi. Kia ng'ato ng'iyo mbui nyakwar Mojwang' jangolo muneno ni endi king'iyo mbui to ibro nene e mbui. En e en e wuod Luo manowero dhako kama ne odhi oninde e od dhako moro mane mane chuore otho. Yes. Mopo mane pinje muru. Pinje muru. Koro ma en nyakwar Mgajwang'. Wasebedo kwa manye ei Alewo kaka kawuono koro wayude kawuono ni endi. O idwa miyo adwa ni miya mana wach ma matin ni to e weche gi mag thum gi nichako nade? Kochako gi kanyo. Okay, weche mege thum. Mana kaka anyalo wacho ni thum nyatiti ok en thum mayot goyo. Thum nyatiti en thum madhi kod remb Luo. Traditional mar joluo. Kapok ne thum ochakre, magi e thumbe mane nyaka koro jaluo bed ni nyalo winjo thum. To jaluo bet piny kod pache te odhi to omanyo yien nikech thumni kirange mos onge kata e wiye ka musmal moro mineno mogo kuome. Onge. Onge. Oridore arida. Yes, yath mineno oko ni, ma yath mwaluongo ni ng'owo. Koro nitie jodongowa moko mane payo yie. Koro inwang'o ka gin kod gik pecho ging'e payo maber ma ginyalo payo yath miluongo ni ng'owo. To yadhni kosepaye timanyo ne pien dhiang'. Dhiang' ma thuon, e pien maywak maber e nyatiti. Koro imanyo ne pien, ae magi to rwath. Ae waya mineno kae gi, waya gi gin steel mana mege lupo. Kaka maendi go koro gin madongo milowo kod ombuta. Steel ni iluonge ni namba 5. Emitugo kodo nyatiti. Ma namba 5. Koro thum Luo en gir jomijo, en iluonge jathum kod Luo ni iluonge ga ni jamiji mor. Koro an abe sani iluonga ni jamiji mor. Thumni abende apon kode e dala ma wuonwa ema ne tuge. O manyiso ni en gir kodhi. En gir kodhi, en juok dala. Wuonu notuge. Wuonwa ema notuge. Wuonu ni iluongo ni ng'a? Wuonwa ni iluongo ni Ochiel Alomba. Yes. Nyasaye nosekawe koso pod ongima? Nyasaye nosekawe. Koro kane wuonwa ose wena kode, wuonwa notho kapod atin. Koro e gweng'wa kae ne nitie jok kwaya mege wuonwa manohero thumbe wuonwa. Nitie ng'ato kanyo iluongo ni Okoth Kopondo. Okoth wuod Amuolo, wuod Nyasonga, osiepna kabisa. Koro ka wadhi go thum to Okoth ema biro wacho na hapana, in pod yot. Pod in aina rema rema. Koro in wadwaro mondo wadhi igo mana thum to wan wawer ne gin jokwaya mege jaduong'na, mege Alomba. Koro nitie Okoth Opondo kanyo ging'eny, nitie Okoth Opondo, an kod ng'acho ni Tom Kachachi Konyanga Ila, osiepna kabisa, an kod Bob Kokoth Kogana, kaachiel kod Agangi owadwa. Agangi owadwa mage joma Agangi nong'e gwelo thumni, but koro muya mar goyo tielo ema ne Nyasaye ok omiye. Koro anyalo goye, ago duong'o to ago gara. Mae waluongo ni oduong'o. Mano oduong'o. Mae oduong'o. To gara. Mae gara. Koro anyalo go duong'o kod gara mawinjre. Koro mae thum Luo. To abende asegoye, to pod awuotho kode to ang'e ni abiro goye. Thum awuok kodo kapod atin nikech ne en gima ne ni dala. Onyuola ayude kanyo, wuonwa ne goye. Koro abende aidha aidha kode kagoye ga mos mos nyaka jaduong' otho badong' ka koro juok jaduong' to oduogo maka maber. Odiechienga mokwongo ka nawuok dhi go thum, ne nitie jathurwa moro kanyo iluongo ni Baraza. Baraza Kogweno. En jakasdeg. Baraza Kogweno ema nokwongo luonga e thum mokwongo. Kane oluonga mar mondo adhi ago thum ne en Christmas to ne gi itimo mana rapar mar jodongo mane budho ga e gweng'wa kanyo kimadho seke. Koro kane oduogo kowuok Nairobi to wacho ni wuod Alomba mane budho ga e oseke ka wuod Alomba ni okwongo kelie mondi. Koro Baraza Kogweno ma wuod Nyasaga emokwongo luonga goyo thum nyaluo ni e i dala komond soda Kasdeg. Koro wuok kanyo joma ne en kanyo mane winjo thum Anjeli giri kanyo ema gichako wacho na idhi dong' jathum. To abende achako kete mana mahino. Koro kamoro amora madhi goche taduogo ga mana ni dhi bedo jathum. Kamoro amora madhi goche taduogo ga mana ni dhi bedo jathum. Iwacho wach moro ka mar juogi. Gonwa mbaka wach juogi e thumni. Manyiso ni thum ok inyal go kionge juog thum. Okay, juogi ok nyis ni ijajuok. Juogi en nyiso gimolamni. Ok ema wacho ni juogi e kaka gimohero gimolamni. Gimolamni, gimoweni. Juogi ok dhi gi skul. Juogi en gir anyuola. Ma ng'ato kaka an, wan nyithi i anyuola wang'eny. Nitie nyithi babawa machielo wang'eny, lakini koro i odwa to wan yawuoyi ariyo. An kod owadwa miluongo na Gangi. Kod nyako be wantie kodo ka, achiel iluongo na Koth Bukinya Elizabeth. Koro dong' ineno ka Elizabeth ok wer. O Agangi ni bende kwer, Agangi en fundi, Elizabeth twang'o. An e jathum. Koro gini oluwo mana ng'at manene, ng'at mane wuon juogi nohero. Ng'ama sudo kode machiegni. Yes, juogi chal kaka jaduong' onyalo we gire moro kata pien moro manohero. Jaduong' ne kopidho dhiang', dhiang' maduong' mar wath. Tiwinjo kowacho ni pien no kane uru maber. Tije pien no ng'eny. Koro nyatiti be kane jaduong' weyo to wacho ni nyatiti no ok odwa ni ng'ato ang'ata omule. Ng'at mana chako wadwa odwa nyaka gare miluongo ni Owila ni ema oweni thumno. Ema oweni thum. Yes, koro abe adongo Koro gimoro. Mana kaka iwinjo no endo wach ni chwe. Ing'e ni wach juogi kwa wuoye en wach machwe ma waduoge aduoga bang' ma. Waduogo aduoga bang' ma mondo koro wuoye juogi ni malong'o kaka juogi ne puonjo jathum kata ka juogi ne biro ne jathum e weche mag wer ni to ere kaka juogi ne miyo jathum wach monego bed ni owero. Magi e gik ma koro wadwa duoge bang' ma nyakwara Mogajwang' iwinjo mana gi iti ni thum ne ok inyal goyo kata puonji machalo nade to uonge juog thum ok igo thumno. Ok igo. Kaka an kuom ranyisi an ok ago thum nikech ang'o samoro aonge juog thum no endo. Koro mano e mbaka mwadwa ni wago bang' koseduogo kende bang' mana bang' dakika achiel kende kamae kosedhi wamodho pi to waduogo mana kama injo waweye godo endo. Miwa puch moro mathin ka nyakwara wadhi yweyo mana kuom dakika achiel kende kata waduogo aduoga. Miwa puch moro mathin mamit ma chuny ohero ma koro wadhi godo yweyo. Odwa nyama e duonda nyaro to norinya olinyere. Baba ma e duonda nyaro to norinya olinyere. Dwa nyama e duonda nyaro to norinya olinyere. Odwa nyanyera olinyere. Owila nyera olinyere to anie wendo. Achieng' baby. Auma toto. Baby neno tera nderelegega. Adho anjora. Jathum ang'o kilipa wege dala neno nyiera jathum omer nade. Auma tutu bibi thagore auma thagore. Onwang'o jathum odhi ogocho Nairobi dier boma. Anwang'o ka ng'ato kendo bebi ng'at matiyo gi jorer bebi thagore auma thagore. Odak e udi matindo tindo ten by ten. Luya chamo bebi, bebi thagore. Onwang'o jathum odhi onjo pi Nairobi dier boma bebi neno loa. Bebi neno penja, wuodwa iwuod kanye, dwanya wuodwa iwuod kanye, odiem wuodwa iwuod kanye. Ema ng'iso bebi donga jauge nyama okwala. Bebi neno ng'isa, onyauge nyama ni ndiri. Odwanya nyeri nyalo kinda kaki wendo. Lando mondo ywaga. En ng'ano mano miyi thuolo mar donjo e odwa kae? Ha? Yawa, Rakesh. En ang'o mitimo e room mar Pari kae? Winjo ni gima wacho ni gima timore ka en ni Pari owuon kae mano gochona to kendo en owuon ema nosolo ni mondo abi kae. Uneno? Un ok uyie ni ji ariyo nyalo herore? In iyiego koso ok iyiego? An ayie. To onge ng'ato ang'ata manyalo hero ng'ama timbene richo kaka in. Aneno ka ute usechako chich gi Pari ka, to mano en wach mano ok anyal yiego. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mimi na kushow. Walipofungulia ng'ombe, vijana wakaamka wakarudisha ng'ombe, pia wakaendelea kupiga nduru. Serikali ingetaka kufuatilia hiyo maneno ingeisha kitambo. Ng'at achiel onegi ka ji mamoko oyudo hinyruok mag asere bang' tulo muoch e tong' man Kararo kod Enoretet ei Transmara. Josiasa mageto kombe siasa koro idhi chun ni oluw chike mag gayo pesa mag kampen bang' IEBC nyo chapo chikego e oboke mar sirikal. Aneno ka sani the government dwaro cheap labor. Kaka inyalo dhi tiyo gi jo NYS to manage those exams for free because they want free labor. Jopuonj mateloga ne penj madongo e pacho ka oramo ni ginyalo weyo tijno ka sirikal ok oloso lwasi maber ne tijgi. Bas nyakwar Jong mana kaka naseng'isi ni wadhi mana modho pi dakika achiel chande waseduogo kendo kaendi. Mondo mi wadhi nyime gi mbaka ma asegone ne chwecha. Mbaka mane wawuoye mana ang'isi ni chwe en wach mar juogi. Juogi gi thum nigi tudruok mane? Aduogo iri o, Wuod Ugenya. Thum gi juogi. Thum gi juogi. Iwacho ni thum ok nyal goyo kionge juog thum. Koro iwacho ni gini ne en juogi mane oa kuom wuonu. Kato koa kuomu to donjo kuomu iwacho ni ne ok in nyathi nonyuoli nyathi achiel. In gi ominegi mamoko. To minegi mamoko gi thum nok odonjo kuomgi nikech ang'o? In mane juok dala nomaki ma thum odonjo kuomi. Ere kaka thum mi wer? Mondo mi koro iwer kaka koro awinjo kigo thum mamitni. Sani endi koro e piny Nyanza ka, piny Luo Nyanza ka iwacho ni in e namba achiel kuom ka jok ma joma koro go nyatiti maber mogik. Advantage gima iwacho no en adiera, nikech kwang'iyo mbui to in mineniga e mbui. Kwang'iyo mbui to in mineniga e mbui. Ere kaka thum mi wach? Nikech jothum gimoro ayudo kuomu ka. Mapogore gi ng'at ma onge gi juogi mar thum, un gi weche motegno kabisa. Jathum kong'isi wach, tiwinjo ka en wach motegno ma samoro chuni mana mondo omi inyier. Kaka wan koro wan joma puonjo dholuogi, mapuonjo dholuo kata mana kuonde fwambo gi keyo. Awinjo kamor gi weche mag jothum kaka giwachogi. Ere kaka juogi mi wach? Ki jathum kodimbo wach, tiwinjo maka gima owachono kata ka nyako moro emowero, to kata ng'ato emowero, tiwinjo kodimbo wachno kabisa. Ere kaka juogi mi wach? Koro ni wer nade? Yes. Ing'e ni juok thum nitie ng'at modonjo adonja e thum nanago thum nan go juogi mar thum. To juok thum kaka mostly marwa ma nyatiti ni. Inwang'o ka samoro idwa dhi donjo e dala un jo nyatiti urado. Udwa biro donjo kata i dala ng'ato. Tinwang'o ka remo moro osekayi to kata kok okayi to obnyalo ti kod ng'at machielo miwuotho kodo kae. Miwinj ka kata kichiegni chopo e dala tipo kata kichwanyri kata inyono musmal moro ochuoyi. Nitie rang'is moro kanyo matemo ga ng'isi ni awa. Kama idhiga kata goye thum ni nitie nyawadu moro osetelo. To nyawadu motelo ni nitie gire moro mowito piny kanyo. Iwinjo? Koro juogi konyowa samoro ka nende kata ng'ato opango timoni marach. Manyiso ni juok be nitie thum ka. Nitie. Juok nitie nyatiti ka. Nitie. Nitie. Ok kata nyatiti kende. Thum. Thumbe te. Nitie juok. Nitie. Nyawadu moro ma samoro neno ka gimiloye gi go thum. Yes. Nyalo timoni marach. En gi ng'ate moro onyalo oro ng'ano. Ne dhi kacha. Dhi kir kata gimoro kaka manyasi kama. Mondo at least oganda maneno ng'ano ni ng'ano moro gi cha gilokre gibi karwa ka mondo wakaw namba. Yes, yeah. O manyiso ni koro koro gima dhi fwenyo ni ne chalo gima gi ng'ato odhi otiyo ka mondo ohinyi Yeah. en juogi mar thum cha En madhi nyisi juogi ni- en, en juogi mar thum. Eh, dhi nyisi ni, To juogi ng'ama onyuol gi juogi ok ong'is mana awinjo kaka jathum emodaga mana no rajuogi ne thuma mar juogi. Thum ng'ama rajuogi ok en kata thum kende. Yes. Chal kaka jaduong' nyalo nyuolo nyithindo to koro nyithinde kod mwandu ma en go. To rango kod pache nonwang'o ni hapana. Nyathina ma last born ni bita nwang'o ka en olumwe nendona. Kata kapo ni dhiang' nendo olewo oko. Nyathini en ma en sharp kod dhogi. Koro ibiro nwang'o kata ka jaduong' tuo dwa kethre to jaduong' wacho ni awa. An gikagi talamo ni nyathini. Nyathini bende omiye puonj. Nok alamo ni gigi te. Alamo ni mar mondo item rango nyaka jok machielo ka. Koro ibiro nwang'o ni ka jaduong' osedhi to samoro juogi nyalo ti kata kode kapo ni ng'ato nende dwa kwalo kata dhiang'. Dhiang' moneno kogedo gano dhiang' nyalo kata huhola e dala to bende ong'e sauti mar gigi ma kata joma gin go e dala kakia. Winjo macha dhiang' mano maywak macha apala. Apala nok ywag ga nono nitie gima dhi mbele. Koro juogi en gima ti kuomwa kod gima olamnwa. Nitie jaduong' mohero gimotimo. Ma jaduong' ohero pur gi dhok. To wacho nan to pur gi dhok ok bi rumi dalana ka. Dhoga gi awe gi lwet ng'ama kama. Tibiro nwang'o ka that spirit mar kaka nowendi ema duogo tayi ataya kende. Emomiyo inwang'o ka nitie ng'at machietho to chietho kod juogi. Juogi ema control e. An kod osiepna ale Ugenya thurwa kucha iluonge ni Opondo. Opondo Kogola. Ma winjo kiwero cha. Opondo en wuod Okum Kogola, Okum ne ja Nyatiti. To koro juok Nyatiti cha ka nodonje, dane moro be ne chietho. Koro Opondo ok ne go Nyatiti, Opondo ne juogi mar chiethe modonjo kuome. Eh, koro ma Nyatiti to ok odonjo. Ok odonjo kuome. To kidwa rango jomohero Nyatiti i ithurwa kanyo manyalo luongo jathum, noseluonga kotimo rapar mar wuon gi. To wachona na bende gini odiya ni nyaka gini ema kuong ywak kaka kata disco. Kotimre nade? Ok oywak. Koro juogi en gima tiyo kuom kuomwa, mostly en gima iwenwa. Koro achiel wayudo ni juogi nyalo ng'isi e weche mag thum ka. Weche mag Ka dipo thum. ni ng'ato nitie madwa hiri. Yeah. E, kata osetimo ni gimoro marach odwa mondo ohiri. Yeah. To juogi biro ng'isi, juog thum cha dhi ng'isi. Biro ng'isi. Mar ariyo juogi nyalo timo ni ang'o e thum ka? Juogi nyalo loki momo. Onyalo kimomo. Yes. Eh. Kitamri timo kaka juogi timo. Ehe. Juogi be dhi gi chiemo. Yes. Ibiro ng'isi ni yawa, idhi wuoth kama kama kama. Tem icham chiemo ma kama kama. Oh, juogi dhi ng'isi. Yes. Nyiso ni tiend chiemo no kata kapo nitie ng'at marach mamon kodi. Iwinjo? Kochopo kacha tiseikri ne. Eh, iseikri ne. Iseikri ne. Yes. Koro kwawuoyo ewi juogi, juogi ne the same same jathum sama inyalo nindo kileko. Akia ni ma, ma, mar dhano to bet ga nade. An ing'e ni anyalo leko thum manendo osewer. Eh, ok na an ema goye. Anyalo leko ni baba wa wer. Iwinjo? Koro abende adhi budho kaka dhano biro budho jaduong'. Koro jaduong' wer ma jaduong' go thum kabisa i wi lek. Koro kachiew to gima akwongo timo apenjra mondi ni to thumni koro lekno akete machiegni mondo kik akawe gimoro madhi kalo koyuma. Koro lekni adhi kawe machiegni to thumbe mage manende jaduong' cha goyo. Koro thumbego kachako kwano kaka nende wagogi, kaka nende wagogi, taduogo abet kar kenda. Thumno kachako goye to obiro abira kaka an mawinje kar kenda cha. Koro katieko goye to nyaka iwinj rabala kiwacho ni bwana thumno mit. Oh, thum mane wuonu wero gotieno cha. Yeah. Kitemo tema nego tik ogore agoya kende kabisa. Kendo kod waya manende igoye. Gi waya migoyego. Maonge ng'ama opuonji. Manyiso ni ka piny oru, Yeah. to pod iwinjo ka gicha ywak e wiyi. Gicha donjo. To sama odonjo no ka piny oru, kik ikawe kamano. Kaw thum. Temie manyo waya migoga cha. Waya cha bro donjo. Waya cha kosedonjo, temie luw wer mane idhi wer ga cha. Wendno bro donjo. Wendno kosedonjo, magi achien kuom wendeni. Oh, manyiso ni kare mondo thum nikech wawinjo ni nitie jothumbe mago thum. Tiyudo ng'ato wacho niya, an kuom thumbe mana agoyo, thum achiel ni mogola oko, kata ariyo gi mogola oko. Manyiso ni moro ma mane juogi obiro ni kata ka obiro ni kinindo cha, en kigoye to odonjo kuom ji kabisa. Kaka koro thum ma agoni mar nyagorni. Nyagor nylon. Nyagor nylon ok en ga thuma. To thumno dong ineno komako piny. Mano ne thum wuonwa. Ne en thum wuonu. Ka baba wawero kodo yuore miluongo ni Nyagor Nylon. Yes, malo piny Kagonya kanyo. Koro thumno e thum manong'ere, thum Nyagorno. To nitie kama ne jaduong' oweye. Koro kama ne jaduong' oweye cha mikwanye ema kwanye nikech an abe kabudho gi jaduong' ahinya. An nadak Taita Taveta kod wayawa. Wayawa ne Nyasaye otamo e nyathi. Waya kane Nyasaye otamo e nyathi to biro to kwayo owadgi ni yawa konya kod nyathi achiel odhi obudh koda. Ema ne adhi. To ne en madhino, adhi mabudho kabisa. Kabudho kod waya kaduogo, aduogo kakia kata dholuo. Nikech Taita Taveta kuch, wan kod Wataita, Wadigo, Wachaga, Gwagiriama. Koro inwang' kaka chanda mawacho dholuo onge. Koro to macha nonwang' kapod atin. Koro kaduogo taduogo ka dholuo chanda. Kana aduogo, jaduong' na wa ochiel kotong'o kobwar. Owacho ni in kata iwuondriga, in ema pod idhi go thum. Kata iwuondriga in ema idhi go Juogi thum. dhi miyi wach miwacho. In ma pod ibro go thum. Ae jaduong' ne tiende oduogo bedo malit. Nodhi go thum moro kamoro kanoduogo to ochako ka gima ogwanyo tiende. Be tiende noduogo lokre adhola. Chalo Bodo gima ng'ato no otimo ne marach. okwanyo. Koro inwang'o ka oluonge dhi gocho e dala moro iluongo thurwa kanyo iluonge ni Korega, dala Juma dala Kajuma Korega. To jaduong' en owuon koro pesa oserumo kuome, mahitaji en go to en kod nyithindo. Jaduong' oyie ni dhi adhiya. Tabende apoyo ka gimoro diya ka. Jaduong' ne wadwaga ni nyathine obed but kamigoye thum. To jaduong' okwanya ni tera. An e nyathine mokwongo ka omako lwete ni wadhi e thum. Kwachopo to jaduong' kotemo go tiende ni to remo wuok. Koro ong'isa ni nyathina bi, twe gara. Koro atwe gara. Koro ago mana thum waya waya to obende notame ni to ng'ani train ga waya sadi. Koro ago aga waya to jaduong' we. Yes. Basi kwa Ramogi kapa ni winjo gima juogi timo. Oa Taita Taveta kumwache ma Kiswahili. Juogi opuonje dholuo ku, koro wer gi dholuo. To dholuo to nokia. Juogi opuonje nyono waya ma wuon gi nok opuonje. Tieni juogi oa kuom wuon gi to gore kuome. O wadwa ni wabed winje wach mana ka koro watieko wach mogik. Ere ber miseno kuom thum? Thum? Thum to daka wach no kane ber. Thum ber. Thum kendo ber seriously. En mana niya, ok ober ne ji te. Yes. Kaka ung'e maber ikawo ga jathum. En kamano. Mostly koro ineno thumwa ni, inyalo nwang'o ka nyalo goye woko manwang' pesa maber, to gweng'wa, jogweng'wa ong'iyo kode. Iwinjo? Koro kidhi oko tibro perform maber kendo ibro mori kabisa to gweng' tapana. Nitie osiepena ma kowuok Nairobi koduogo. Taduoko nigi ga Nyasaye erokamano kabisa. Nyaka giluonga, gibudh koda, gimiya gimoro matin kaka jathum, gijiwa kabisa. An gosiepna moro iluonge ni Komanyo, en askari ojadoho. Owadgi father, mano osiepna kabisa. An kod osiepna iluongo ni Ben Olwenyo. Olwenyo koduogo e gweng' kamoro amora moyuda to nyaka oting'a malo. Mopogore gi osiepe, nyasi mage miluongie? Nyasi agocho jodongo koseiko tok liel iluonga a perform. Ka nitie arus iluonga a perform. Ka nitie sawo iluonga a perform. Yes. Inyalo miyo jopiny namba ni. Inyalo miyo jopiny namba ni kisamoro ng'ato nyalo dwari mondo mi oluongi idhi go ne thum. Koro wadwaro ni imiye jopiny namba ni meyudi godo. Namba ni mar sime. Namba mar Safaricom matiyo go sani en 07 97 80 750 alafu 1. Kato 1. Nwane namba no kendo. 07 97 80 750 alafu 1. Alafu 1. Yeah. Bas aparo ni nyakwar Ojong mana kaka iwinjo nendo maendi en wuoyi mag thum wach mapok ne kone. Odiemo thum diem mana kaka iwinjo nendo thum nyatiti magi ne thumbe machon mane wamiyo godo ji mor higni machon kande. Koro mana kaka iwinjo ng'isi noendo nyakwar Mogajwang' ka dipo ni samoro in kod mbaka moro midwa ni go kode to koro inyalo tudre kode kokadho kuom namba mar simu miwinjo wenu no nyakwar Mgajwa nikech ok wanyal yudo thuolo ma de wawuoyo thole nyaka ang' ne chop kinyne to koro waneno mane aa oweyo mondo mi wang'ad mbaka sigana marabora to wang'ad obed machuok en ni koro omiu mana namba mare mar simu unyalo tudru kode mondo mi koro utwak kode mathoth kidwaro ng'eyo kuome mathoth kata kidwaro idwaro e yo moro to mano koro yore ma tudruok bedo makare e yo machalo kamano endo. Pas mana kaka iwinjo no endo andara kata bed marabora machalo nade to nyaka obed kod giko mare. Owacho ni thothne adog adonga rom gi nera mane kelonu chenro mar wan wan kaka pile nan James Abala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu orga chieng' watude kendo juma manyien muchako bedo kod chenro machal gi maendi.